ka en Nairobi. Doho ma Narok ogolo chik ne Julius Rakesi ma en achich maduong' e nek mar japuonjre mawuoyi ma jahigni 10 manie grade mar 4, nek manotimore e sikund JSS ma Majengo SDA Narok ni mondo olorne kuom jumbe 2 e tesend obila kirito pimo obwongone ka ni kare kata oyo kapok oyawne bura. Rakesi manochopi e nyim jang'ad bura Hezron Nyaberi ne onge kod okil mare kendo ne ok oyiene yie kata kwedo keth makamano ka koro irito duoko mar pim mar obwongone. Achije mamoko magin kaachiel gi japuonj maduong' ma sikundno kod matron bende ibiro duoki e doho bang' ndalo 14 go kidonjonegi koda keth mar nek ma japuonjreno. Jata tije ma somo e kaunti ma Narok Apollo Apuko ogolo chik mondo mi olor skundno kapod itimo nonro.